Oyangore ni Dennis Njuguna, rawera ma jahigni 17 manowito ngimane e kinde ng'anyo manobagi juma mokalo, ne ochwad gi magena e wiye kendo risasi nowuok gi e toke kane gin e ng'anyo e kaunti ma Nakuru. Maendi en kaluwore gi bero manotimne ringre e osiptal ma Molo. Komachielo, familia moro e gweng' ma Kagumo dwaro ratiro ne wuodgi mawachore ni ne otho bang' ka nyocha obila ogoye e ng'anyo e boma ma Nairobi ka. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Midhiero pod okwako familia mopogore opogore kaluwore gi ng'anyo mane obagi e pacho ka tarik 25 dwe mokalo. Ng'anyo mane olal gi ngima rawere maloyo 15. Familia moro e kaunti ma Nakuru e sub-kaunti ma Molo oyango ni gidhi e doho kendo odonjo ne obila mane ochwado wuodgi gi magina kendo nego e kinde ng'anyono. Alishutiwa akiwa juu ya motorbike na akaweza kuiaga dunia. Leo niko hapa kusema niko very satisfied kwa sababu postmortem imefanywa na results zimekuwa positive. Hakuna kitu ambacho kimeongezwa na hizo ndio documents ambazo ninahitaji kwenda pale kotini. Dennis Njuguna, rawera ma jahigni 17 mane en japuonjre skund sekondar Manjenga Karume, otimne bero gi jabero mar piny owacho Dr. Titus Njulugu, ma oyango ni Njuguna ne ochwad gi magina lenda wiye ma owuok gi e toke gino mane okelo tho mare. Huu mwili haukuwa na injuries kama za defense ama any other soft tissue trauma. Ilikuwa na only one gunshot wound, and this one gunshot wound ilikuwa upande wa mbele wa kichwa, alafu ikatokea upande wa nyuma. Hata kama imesemekana alikuwa katika maandamano, hakufaa kupigwa risasi kwanza ya kichwa. Hata afadhali wangemgonga mguu tukue tunamuona. Familia mar Njuguna osingone ok gibi yweyo nyaka giyud ratiro ne wuori ka jokene rach oganda okwayo piny owacho mondo mi omak bura ne obila mane ochwado rawerano gi magina. Huyu askari ambaye ni mkatili, hana huruma, ambaye alipiga mtoto wetu risasi, anastahili kuwa ameshikwa na amepelekwa kotini, kwa sababu najua hata hao askari wenyewe wanajua ni mgani alipiga risasi. Kamachielo e kaunti ma Kirinyaga, familia machielo dwaro ratiro ne wuodgi Brian Maina ma jahigni 28 mawachore ni ne ogo obindi gi obila e kinde ng'anyo e buore Nairobi. Nonro mar osiptal oyango ni Maina ne wiye obarore kendo remo ne ochwer gi ma odonje obwongone, gino mane okelo tho mare. Mtoto wangu pia aliumianga hiyo masaa wakati midi ilizimwa, saa hiyo ndio aliumia. Juu alipigwa na tear gas, wakanguka chini akagongo. Hata ni bahati wajenzi wanapendana waachanagi, kachukua pikipiki moja kamshiki dereva na mwingine akamshikilia hivi ndio akampeleka hosi. Tukapika saa 3 tukaambiwa ameenda. Kupigwa picha kaambiwa amevunjwa iskala. Ile inatuuma juu hata huyu president pia kuna watoto na ni mzazi. Hapo anaweza kutulia watoto shughuli. Angewaita aongee nao. Naye ni mzazi. Nasema kati hapa ameokoka ati bwana asifiwe hapa. Ruto yeye ni mzazi. Vile mama ya Brian Maina alienda maternity, ndio bibi yako Rachel alienda maternity kupata watoto. Sasa asiposikiliza watoto, watapigana paka lini? Sinikumaliza tamaliza watoto wote Kenya. Atatawala nani? Maina ibiro ikiti jabich jumane. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Jopiny ogolo paro mopogore opogore wi paro